Josiasa pod medo chacho kuonde mopogore opogore kinde ma josiasa mopogore opogore medo kolo piny ka gimanyo ombulu ne yiero maduong' mar higa manyien e kinde ma bende koro migawo mar arita seyo kweth linda mwananchi kaachiel koda ten kaunti ma Homa Bay e winjore manoneno e kinde limbe mar kweth mar linda mwananchi. Nyakoromogi machiegni weche manyien mag ang'ich welo mokwongo wachako gi thuond weche. Both sides of the political divide were guilty in Homa Bay, and we are not going to accept a situation where kidole inaelekezwa kwa security na watu wetu wanaumizwa. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni kweth linda mwananchi kod josiasa ma Homa Bay duto nigi ketho e tulo manobedo Homa Bay juma mokalo. Mimi na William Ruto tutakuja tubembeleze wananchi, watupigie kura, tuwaeleze, tuwabembeleze, tunyenyekee, tujieleze. Sio kujipiga kifua hapa na mambo ya bure ati lazima unipigie kura. Kwani wewe ni nani? Tangu 2002 tunapiganga kura yetu kikapu moja. Na hii mwaka 2027 watu ya mlima wote tutapiga kura yetu kikapu moja chini ya chapa moja kufukuza Kasongo aende nyumbani. Jalubia Tenpiny Kithure Kindiki kod Ogai Madi Sipiri Rigathi Gachagua jinyime kod laro kod lombo ombulu ma masawa motelo ne yiero ma higa manyien. Jobunge mantie e bunge ong'eyo kansila kaka ne gitiyo. Moko ng'eny gi be kansila wetewa gikel proper circular gi seria monego chulwago nikech wawinjo malit e chunywa. Kansinde machon ochako chenro mar choko sei ma gidwaro chwalo e nyim od bura mamalo mar dhiro piny owacho mondo chiw aheri ne kansinde machon e piny Kenya mangima. Machiegni nyakoromogi kaka pile namba mar ote machuok en 3-6-9 kao kamano bende yudo kanyo e mbui mag oganda duto Ramogi TV. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen omedo diro seyo ne josiasa mawacho ni ema nyayo njore pacho ka. Murkomen wacho ni kweth linda mwananchi kod jotelo ma Homa Bay County duto nigi ketho mar nyayo tulo manoneno Homa Bay juma mokalo. E wach ma otamore rumo kendo medo kelo liete paw siasa kod e dho oganda tulo ma Homa Bay. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni kweth linda mwananchi kod tendo Homa Bay ok gin malaike kotudo gi monj manotimore kinde romo mar linda mwananchi Homa Bay. Both sides of the political divide were guilty in Homa Bay, and we are not going to accept a situation where kidole inaelekezwa kwa security na watu wetu wanaumizwa. Pia mnajua police officer alikufa. Mnajua police officer 4 waliumia. We are not going to accept that situation. It's a big shame kwamba wengine wao wanaongea kina Orengo, kina sijui Babu Owino, kina sijui mwingine anaitwa Sifuna na wengine ati wanajifanya hawa ni malaika na ni wao ndio walikuwa wamesanya wakora kutembea na hao kwenda Homa Bay. Wale wameshikwa wako cells hizi. Utaona Orengo this week na next week atakimbia kotini pamoja na huyo Babu Owino na huyo Sifuna ati walete wafunguliwe kwa sababu wanajua they are the ones who mobilize those goons. Murkomen wacho ni kata obedo ni tend arita ma Homa Bay nochiwo siem ne linda mwananchi mondo mi kik gidhi mbele kod romo makamano kaluwore kod kit njore manochan ne ok giwinjo wachno kendo dhi nyime kod chenro magi. Ile rally ilipofika usiku kwa Homa Bay town, security team ya Homa Bay iliambia wale walinda mwananchi waache mambo ya rallies waende nyumbani kwa sababu kumekuwa na giza. Lakini wali insist kwamba lazima tuonyeshe wale wengine ambao walikuwa wanashindana nao ubabe katika town ya Homa Bay. Mimi nataka niseme ile hasara ilipatikana kwa Homa Bay ingekuwa prevented kama hawa wangesikiza ile advice ya security team kuchukua preventive measures. Murkomen mane lose county ma Isiolo kine nyasi majiwo mine omedo ni kweth go duto no manore kod jonjore makata kamano thoth gino maki kod obila kendo dinne giete sendo bila. Hawa watu walinda mwananchi or linda something group walikuwa wamepanga njama ya kutembea na wauni na walitaka kutoa wauni 300 Nairobi na walitoa wengine karibu 50 walikuwa wanaenda kutoa 50 Kisumu na wengine 50 huko Siaya kwa sababu ya National Security Team. Huyu Inspector General of Police pamoja na ofisi ya DCI alikabiliana na hawa na ndio ukaona wale 300 hawakufika kutoka Nairobi, hawakufika Homa Bay.
Uliona kwamba wao 15 walishikwa wakitoka Kisumu na mapanga na mamiti ya jembe, na wao saa hizi wako kwa sel wanangojea kesi. Mnajua ya kwamba huko Homa Bay kwingine watu zaidi ya 15 pia walishikwa, na wao waliposhikwa wao saa hizi wako ndani wanafanya sel. Opuoyo kwachki cheko tendul marobila kumtitijge yo makare keno nendhiyo moko kuom jonjore maneriko chomo Homa Bay motel ne romo makamano. I want to thank the Inspector General of Police. I want to thank a DCI and our police officers for taking preventive measures to make sure that the Homa Bay rally was not going to be a place for bloodshed. More lives would have been lost had they not taken preventive measures based on the intelligence report they had. Kaka pile, jatend migao no medo semo wang josiasa mawuotho kod jonjore ko jojo piny mondo kik chope rombe josiasa mong'e kod manore gi grube njore. Na kama idara ya usalama, we are advising our citizens to take preventive measures to ensure that they don't attend rallies that are organized by politicians who have recruited young people to carry out acts of violence during their meetings. Eweche mag siasa ni jalop jatend piny Kithure Kindiki owuok oko motegno kokwedo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua konyise ni onge kod thuolo matelo e paw siasa ma Thurka. Kindiki bende lero ni en kaachiel kod jatend piny William Ruto giikore makare mar rakore kod jomoko e debe e yiero mar higa mar 2027. Jose Duor miyowa ler mathoth. E alap ma Kinoru e kaunti ma Meru, jalup jatend piny Kithure Kindiki ne obago romo kod jotend gwenge mohewo 40,000 mawuok e counties mag Mount Kenya East. E kinde romono, jalup jatend piny otiyo kod thuolono e kwedo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua konyise ni onge kod thuolo mar telo e pachoka kaluwore kod kit siasa mare. Ati kiongozi anasema atachaguliwa kwa sababu alipatia rais nickname, ati anamuita Kasongo, akapatia deputy president nickname akamuita Soprano, ati akapatia sijui nani nickname. My friend, if that is the kind of politics you're bringing, let me tell you, my friend, your days in politics are numbered. I announce to you today, mene tekelu parsin. Kindiki onyero jogo maketo sirikal tesre konyiso gini negisebedo e telo to onge dongruok moramora manigitero ne jodak ma Mount Kenya East. Wale watu wanaomba viti, kuna mtu hakuwa mkubwa katika serikali? Si wote walikuwa na viti kubwa? Wengine walikuwa mawaziri, wengine walikuwa hata naibu wa rais, wengine walikuwa makamu wa rais. Siku ile walikuwa na kirauni kwa kichwa. Watuambie ni project gani walileta Meru, Isiolo, Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga. Jalup jatend piny bende otiyo kod thuolono e nyiso kweth maketo sirikal tesre ni higni 4 mokadho sirikal mar William Ruto osebedo katero dongruok ne jopiny, to thuolo ni modong' ka yiero ma 2027 poko chopo koro gibiro wuok oko marakore kodgi. Hawa wanaume wametawala na kudanganya wananchi miaka 4 sasa, kwa sababu tulikuwa busy, tulikuwa kazini ya wananchi. Lakini mahali tunaelekea sasa ni wakati wa kujuana mbichi na mbivu, na wale ambao ni wanaume na wale ambao ni watu fake wanajifanya ati ni mashujaa. Tuonane mundu kwa mundu, face to face, man to man, eyeball to eyeball, face to face. Bende olero ni jopiny ema nigi ratiro mar yiero jatelo magidwaro, koyango ni en kaachiel kod jatend piny gibiro bedo ka giwuotho kuom jopiny e kinde kisera marombolo. Mimi na William Ruto tutakuja tubembeleze wananchi, watupigie kura, tuwaeleze, tuwabembeleze, tunyenyekee, tujieleze. Sio kujipiga kifua hapa na mambo ya bure ati lazima unipigie kura. Kwani wewe ni nani? Tulishikilia Kenyatta miaka 15, kweli si kweli? Tukashikilia Mwai Kibaki miaka 10, ni kweli si kweli? Tukashikilia President Uhuru miaka 10, kweli si kweli? Hatukuwa tusi. In fact, nataka kuwakumbusha kwamba kura ambayo ilifanya Mwai Kibaki apate tamu yake ya pili ilitoka Tharaka Nithi. Ukweli si kweli? Sisi tunajua kwamba
kiongozi ambaye amepewa kazi saa hii na rais ndiye anafaa na ndiye ataendelea kuwa naibu wake rais mpaka wa mwaka wa 2032. Profesa Kithure Kindiki. Joyce Oduora, Ramogi TV. Jadolo maduong' mar kanisa Kopere Diocese Manyeri Anthony Muheria okwero weno mapacho kamoro bed mabor kod weche njore kojiwo mondo giti gi teko kod thuolo magin godo e gerore giwegi e yo makare. Owacho magi kinde motelo ne wuoth makende maiga ka higa mar rowere ma kanisa no. Muheria omedo jiwogi mondo ginon matut singo ma josiasa ketonegi kowacho ni thothgi gin mana miriambo. Efinya Kidi ni kod ler. E wuoth mahiga ka higa mar kanisa Kopere Diocese Manyeri, Archbishop Anthony Muheria omedo duonde wach njore mamedore paw siasa, ahinya wach mani tiyo gi rowere e nyayo njore makamano, kokwayo rowere oket maino e telo makare. Young people, realize you have your future in your hands. You can determine that you are not going to be misused. You can determine that you are going to change your nation for good. You can determine with your good actions and care how we can change the culture of our country. The culture that seems to disrespect law, the culture that seems not to have respect for people. Omedo ni josiasa matiyo gi rawere e jiwo maundu kod njore. Gin josiasa maketho ngima rowere kokwayo rowere mondo mi obed motang'. Our gathering here was to remind the young people that their calling is far beyond just being young people who can become the resource for manipulation. They are called to great things. They have great missions. God has a purpose for them, and the purpose is not determined by political leaders. Bende onyiso gi ginon matut singo ma josiasa siketo kendo miyogi ahinya motelo ne yiero mahiga manyien kojiwo gi sond jotelogo ukete tim singo mane gichiwo motelo ne yiero mokalo. So that we can show in our nation we can change attitudes. Attitudes for care, attitudes that also means we take our purpose and our mission without letting other people hijack it or rob us of opportunities. Efinya Kidi, Ramogi TV. Erokamanya Efinya Kidi wadhi nyime kama amen mar siasa ekindoga ma DCP Rigathi Gachagua ko jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki ewi ng'at madhi telo ne oganda joma sawa e siasa medo chwakore bang' Gachagua nyono Kindiki e Lwala kuom temo pogo oganda joma sawa. Gachagua semo jatend piny William Ruto kuom tiyo gi Ngire Kindiki kod jatend migawo mar tije sirikal Geoffrey Ruku e pogo masawa ma ugwe kod masawa ma imbo ka onyono ne gwenge mag masawa en achiel. Gachagua bende donjore gi duond buche manyien ma owacho ni Ruto loso mar pogo oganda joma sawa. Chris Owino miyo waler mathoth. Kaka ndalo mag yiero medo sudu machiegni e kaka siasa mag yoko ombulu mohewo milion 4 mag masawa medo chwakore. E kuonde chung od bura mag Runyenjes kod Manyata e kaunti ma Embu, ogai mar DCP Rigathi Gachagua ogoyo kompiny mar nyono e chuodho kenge duto mag jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki mar keto ombulu mag oganda jo Embu e chondo mar jatend piny William Ruto. Gachagua omako mawi kod Profesa Kithure Kindiki kuom temo pogo gwenge mag masawa e masawa ma ugwe kod masawa ma imbo. Wakikuyu na Waembu ni kitu kimoja kweli ama uongo? Wakikuyu na Embu wanaweza wachana? Wanaweza wachana na Wameru? Kusema tugawanya mlima ni ujinga, si ujinga. Wewe Soprano mkiwa na Roko umeambiwa na watu ya Kevote, watu ya Runyenje, kugawanya mlima ni ujinga, uachane na hiyo upuzi. Gachagua wacho ni chenro mar pogo oganda jo Embu, Meru kod Tharaka gi jo masawa mamoko en chenro mar William Ruto ka owacho ni ok binyalore. Unajua huyu Kasongo ameingia ile mambo ya Moi. Moi aligawanya mlima Kenya akatukalia miaka 24. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Mwaka wa 1992 Moi aligawanya mlima, watu ya Nyeri, watu ya Laikipia, watu ya Embu na Kirinyaga na Meru na Tharaka Nithi wakasimama na Mwai Kibaki akapata kula milioni 1. Watu ya Murang'a, watu ya Kiambu, watu ya Nakuru, Nairobi wakasimama na Matiba akapata 1.4. Moi akapita katikati, kura yake ikiwa chache. Mabiru bang Profesa Kithure Kindiki bagoro mu ariyo e counties mag Embu kod Meru
e okenge mar keto ombulu mag counties ariyogo e odher mar William Ruto. Sisi tulierevuka tangu mwaka wa 2002 hatujakubali na hatutaweza kubali kugawanya mlima. Tangu 2002 tunapiganga kura yetu kikapu moja, na hii mwaka 2027 watu ya mlima wote tutapiga kura yetu kikapu moja chini ya chapa moja kufukuza Kasongo aende nyumbani. Jodongo mag oganda jo Embu kod Meru mane osidho Profesa Kithure Kindiki ka jaloso mar Masawa Jumachiel mokalo bende olony kod Gachagua ka oseyogi kuom dhi ataro mar tijgi maduong' mar oganda jo Masawa. Na siku katika hii mlima kwa Waembu, kwa Wambere, kwa Wadharaka, kwa Wameru, kwa Wakikuyu, wazee hawajatumika hata siku moja. Zaidi ya miaka 500 wameishi. Ati wazee wanaitwa, ati wanapewa kazi, ati ya kugawanya jamii. Tena ni kukosea wazee wetu aibu, ati kuwapatia shilingi 2,000. Mano ma inyalo wacho ni en otene duond bura manyien mar People's Party of Kenya mar jaod bura mag Harun Ndindi Nyoro. Gachagua wacho ni mago gin duond buche mag William Ruto mar pogo oganda jo Masawa. Chris Owino, Ramogi TV. Jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi okwedo kweth mar jonjore kod jogo makelo tulo e rome mag siasa e pacho ka, mawacho ni kelo luoro e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero mar higa manyien. Kane oloso e sach ik mar jaod MCA mogwel e kaunti ma Siaya, Atandi okwayo josiasa mondo nya siasa mar kwe kod lando agenda margi ne jopiny maonge luoro moro amora e wi arita margi. Atandi bedo medo jiwo chung' mare ni duond bura mar ODM pod otegno kendo giketo maino margi mar tego duond bura no e kor gwenge kaka yo mar siro kombe magin godo sani. Kod medo mamoko e yiero mabiro, wach mosir kod spika Masia Jojo Kode. Tokene wase chako negotiation gi President William Ruto inginorega man kaeni. Achiel kuom joma party leader wa oyiero mondo gindik manifesto marwa madhi riwrego gi William Ruto. Wase chako negotiation kendo team midhi los next and team madhi timo gibiro negotiation. I'm sure ni Uguro Ginga motelo no wang'ino Uguro Ginga ng'ama lich ahinya, ng'ama riek. Kendo Uguro Ginga en ng'ama ong'ego bura. Kendo adwaro mondo assure ni Uguro Ginga tele onge gima duok marach. Violence. I am not a violent leader myself, and I will never pay anyone to go and harm another youth. I will never pay a youth to go and harm other leaders. But I want to caution these leaders who are loitering around the country. Because you cannot be loitering around the country. You leave your jurisdiction where you have been given the mandate by the people, and you go and bring chaos in another jurisdiction where you have no mandate and you have no agenda. Nyakora mogigie thuolo ni wakao yo mokongo chenro ed marangi chwela no ka ote mole mbui mar Facebook kanyo. Jakogelo Odhis wacho ni Odhis Amar Kogelo Papo Young Twist ka weche manyien choponwa yo maler Simfroza Sero Murkomen nitere josiasa manigi jonjore kabisa. Jamtawoda wasi wacho neno wakanyo ka intira wasi boda Awiko wacho neno wa live from Eldoret City. Neno kanyo Wuod Karungo wacho ni aworo kaka weche tek e piny Kenya, waore uru kaka Uganda mondo wakel kwe e kindwa. Mofat wacho ni Maramoyo Kanyadoto watching live. Kowili aneno ukanti Riverside wan e society. Olo sirikal wacho ni wakaendi wa Kanyadoto Homa Bay. Murkomen kaponi ong'eyo ni Babu Owino gi Orengo ne odhi gi jonjore dako semako jogo mano wacha ma ok ni kare. Mano ote mari kanyo Karamogi kikiri mabor saa 1:17 waduogi weche mamoko ka wawuok e yweyo. I'm so excited. Leo tuna celebrate Amani. Hey girls! I hope mko ready. Mko ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round tuko sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, umefika raka. Cheers!
Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo Ride app now on App Store or Play Store. Kinde mar uso maduong' midendo ni Royal Mabati Mega Seal ochopo. Tikod steel trusses, studs and channel e keto ceiling, decatile ego witado kod garage e umo Royal Canopy. Bende wakelo ni box kod corrugated profile, brick tile, euro tile, roman tile kod mwandu mago witado ne gedo mari. Ne mathoth ywa tol e namba mar 0722 638383 e timo oda mari. Pari wakelo mwandu manyiew kodwa nono maonge chudo. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Akwa ini mondi rit pari. Akwa hii. Sanju, nitie mana gimoro achiel madakwai. Akwai ni kiyete aye wach mar kawo ting' pari. Ayie Nyasacha, en wach maber ahinya. Aneno ka such pari olokre kamae. To madhi kelo pogruok maduong' ahinya e kind pari to gi miti. Ng'eti, ere kaka inyalo yie mondo Rakesho mak lwet pari kamano? Nyalo bet ni yiero pari. Linti! Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sinimina kushow. Machiegni kendo riwruok mar NASES e pacho ka osingo ni gibiro dhi mbele kod ng'anyo margi karon ni sirikal oserem keto e tim winjruok mane gikete kogno e higa mar 2017. Ka giloso kod ute fwambo e apisi margi buore Nairobi, jagoro maduong' mar riwruogno Seth Panyako wacho ni NASES ok bi dok e tich nyaka sirikal chop dwachgi. Bende oseyudo doho duol mar Governors kod duol mochung' ne chulo osara mag jotije piny owacho mano SRC kuom thiro chenro mar NASES matemo chopo e ogirimiti mondo gichung ng'anyono. We consider this as the strike which should be the last one in our fight for the registration of the CPA conclusion and registration of the CPA for the nurses. That the nurses will not go back to work until SRC issues a letter of no objection on what has already been agreed. Number 3, that within 7 days, if the strike will not have ended, the union will escalate the strike to all national referral health facilities. We have been so patient for about 10 years. 2016 up to now is almost 10 years. Our colleagues that had agreement in 2017 have had those agreements honored and arrears have been paid. We don't understand why the people charged with the responsibility of managing health in this country feel like nurses are not important and they should not, agreement ended between the government and the nurses should not be honored. We are saying as a union, the court has stood in our way from 2016 up to now. The COG, SRC, liars with the courts. You can see even our courts giving final orders in inter-parties hearing. It never happens. A court denying us audience like in Kisumu and proceeds to confirm orders which are permanent in nature and proceed to say we have not responded when the reality is that we were not even given time to respond. We are therefore, as law-abiding citizens, ready to appear to court
and ready to tell the court that we want to take the punishment that might be meted on us, if that is what will mean nurses of this country can be respected and their CPA can be signed and registered in court. Otherwise, there is no going back to work. Jatend piny William Ruto medo chwalo seyo mare ne kweth masundo serikal mowacho ni medo wuondo kendo pogo oganda jo Kenya. Ruto kono kwethno mondo many agenda malong'o ne jopiny ok seyo chenro mage mabeyo mosetimo ne jopiny. Magi bire kinde limbe mare kaunti ma Machakos kama ne oyuore alam kaachiel kod chenro mamoko mag dongruok e kaunti no. Otieno Joab miyo waler. E kinde nyasi mar tieko chokruok e kanisa mar African Brotherhood Church bade ma Machakos, nyasi ma bende noyuore kod jotelo mopogore opogore kumoting'o jatend piny William Ruto, siasa nomako mach. Jatend piny William Ruto kono jotelo mondo otine oganda kendo giwere kod weche mapogo oganda koda yenje, nimar mano e rachungi mabiro yiero jok ma idwoko pacho kata mago ma imiyo thuolo kendo. Kiongozi anapimwa kwa ile kazi anafanya. Kiongozi apimwi kwa porojo, maneno, matusi, mambo ya chuki ama ukabila. Kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya. Na wauliza viongozi wote, kila mtu afanye bidii. Ndio wakati ukifika, hawa wananchi watajua ni nani amefanya kazi, ni nani wa matusi na fujo na fitina na mambo ya ukabila na chuki. Ukipewa amani na upewe vita, utachagua amani ama utachagua vita? Ukipewa maendeleo na porojo, utachagua maendeleo ama utachagua porojo? Ruto bende okwayo jotelo mondo kik pogo oganda kaluwore gi kuma giwuoke, kojiwo bende giwere kod akwede mag dhoudi, to mondo giti kod thuolo mag mar riwo oganda jo Kenya. Na nilisema ya kwamba ile siasa ya zamani ambayo sehemu zingine za Kenya zilibaguliwa, hiyo siasa tutazivunja na tutahakikisha ya kwamba tuko na siasa ya kuunganisha jamii zetu zote. Hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Tunataka siasa ya kuunganisha watu wa taifa letu lote la Kenya, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kinde wuodhe mar dongruok e kaunti ma Machakos kono, jatend piny bende omedo chwalo seyo ne kweth masundo piny owacho mondo onyis tich magisetimo ne jopiny kendo gimanya ajenda malong'o magibiro pedho ne oganda jo Kenya. Mimi niko na ujumbe kwa wale watu wanajaribu kushindana na mimi. Mimi natakia niwaambie wale majamaa, ya kwanza, tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni agenda, ndio mulete kwa hao wananchi. Hao wananchi wako na akili. Hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe. Jatend piny bende omedo jiwo oganda mondo ndikre e okumba thieth mar SHA, mowacho ni osereso oganda kendo kik giwinj jotelo mapingo chenrogo, ma bende oseduoko piny solro mag omenda mag nengo thieth. Leo kwa hii vijiji yetu yote hapa, si ukienda kijiji fulani utakuta mama fulani amelipiwa na SHA, na mzee fulani amelipiwa na SHA, na kijana fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Ya SHA nimesema kila mtu ajiandikishe ndani ya SHA. Ndio ukikuwa mgonjwa uende hospitali utibiwe, uende nyumbani, SHA ilipe gharama ya hospitali ya kila mwananchi. Sijui kama tunaelewana. Otieno Joab, Ramogi TV. Mokum jokedonera tich oganda ka otenore kod Kansinde machon ochako chenro mar choko sei magidwaro chwalo e nyim od bura mamalo mar dhiro piny owacho mondo chiw aheri ne Kansinde machon e piny Kenya mangima. Chenro makama e biro e kinde ma Kansinde machon ma Migori ywak ni gikalo e ngima matek ka gidwaro mondo piny owacho migi aheri mane osingnegi kod piny owacho higni mokalo. Jokedonera tich oganda kotene kod Walter Opiyo wacho ni yande ne gichwalo ywak mar Kansinde machon e od bura mamalo e kinde mane loso budget mondo oketnegi omenda to kwayogi ne okodewo. Councillors osewuotho mang'eny kabisa mochopo kuma gino okotimore ne maber. Ne waparo matut mondo wa petition budget appropriation mar assembly ma Nairobi ka. Kane waseoro gino, nosedonjo ne chairman
pod action mora mora okwa winjo duoko kwa yudo. Chudo wasetemo nosetere nyaka e bunge mano okalo. Koro mondo mi owuogi mondo chulwa otamore. Machiegni ka minister manyien mo odonjo Mr. Mbadi odonjo, Mheshimiwa Mbadi odonjo. Na winjo ko wacho ni oyie chulo councillors ni to formula ni ma pod chande kaka dogol pesa mondo chulwa. Koro wacho ni ya jo bunge mantie e bunge ong'eyo councillor kaka ne gitiyo. Moko ng'eny gi be councillor wetewa gikel proper circular gi seria monego chulwago nikech wawinjo malit e chunywa. Kawadhi nyime sende mag Nyakalondo mar Citizen kanyakla kod Egesa duto mantiere bwo kambi mar Media Services noriwo gi Jokristo e kanisa duene chenro madhi mbele mar goyo erokamano joheragi kod lando injili mar kwe pacho ka. Jolendo go noriwore kod Jokristo ma kanisa duen ma Mwangaza bore Nairobi e odiechieng' mogik mar romo mar kamp ka ojiwo Jokristo mondo med nyayo injili mar kwe ahinya kineni ma siasa medo mako mach. E kaunti ma Nyamira tesen mar Egesa noriwore gi Jokristo e kanisa ma Brown SDA ma yudore Nyamira. Jotelo kono jiwo rowere mondo kik ti kodgi marach gi josiasa. Nchi yetu ya Kenya mahali tumefika sasa iko shida kidogo vile tumeona mahali tunaelekea, kwa sababu vijana wetu wanatumiwa vibaya na wanasiasa na mwishowe wanaingia katika hali mbaya ya kupigana. Na sisi tunaomba kabisa kama station Egesa FM na wale vyombo vyote vya habari mtusaidie ili tukaweze kupatia watu wetu information ile ambayo itawasaidia. It is one of our responsibility kama Radio Citizen. Kituo nambari 1 ni kuhakikisha kuwa tunatoa kanisa ndani ya studio, tunaleta wapi kwa mwananchi wa kawaida. Kwa sababu lengo letu kama Radio Citizen pia ni kuhakikisha kuwa kanisa inafika ndani. Tunachambua masuala muhimu katika taifa hili, tunazungumza na wanasiasa, tunazungumzia masuala ya afya, tunazungumzia masuala ya watoto wa kike, watoto wa kiume. Jambo Kenya huwa tunaangazia masuala yote ambayo ni muhimu katika taifa. Nyakaramogi wadhi nyime kod weche manyien gi thuloni neno kanyo ka nitiere ote mopogore mabende wuok e gwenge mopogore wadhi nyaka kaunti ma Kisumo kama jodolo e kanisa mar Holy Ghost Church of East Africa ogodwon gi piny kalore gi tulo kod njore makinde ka kinde manene robe mag siasa e kor gwenge mapacho ka. Kangiso luoro margi ni lwenje makamago kodhi nyime to demokrasia mapacho ka nyalo podho motene yiero maduong' mar 2027. Nakalipota mara Millicent Adhiambo leronwa jodologo bende ne okoni ok gine ikruok mar duol mochung'ne yiero mapacho ka IBC magi wacho ni pok oketo yiero moromo mondo yiero no obi ota e yo makare. Kane giloso e boma ma Kisumu, jodologo noseo josiasa kuom tiyo marach gi rowere e ketho rombe josiasa wetegi gino magikoni nyalo biro duoko piny Kenya e lwasi mar tulo mani omienjo tok yiero ma 2028. Wayudo ni nitie tije mag njore motiyo kod nyithindo mang'eny e Kenya ka kendo hinyo ji kon koda koni. As a church, we cannot allow Kenya to slide back to the dark days of the past that finally pushed us to the brink of civil war in the year 2007-2008. We must confront this menace as a county before it becomes entrenched. Jodologo ne ochiwo ranyisi gi tulo manyicha otimore e kaunti ma Homa Bay mane oweyo ka jomoko wito ngimagi ka moko to dong' gi hinyruoge ka mwandu mathoth bende moting'o nyaka mag kanise ne okethi. The recent events in Homa Bay are stark illustration of this dangerous trend. During political activities in the country, violence erupted, tragic call claiming lives, destruction of church, both private and public facilities, leaving several people injured. Ma ok en wach maber. Kik gino chak timre kendo nikech okelo kethruok mag gik mang'eny ahinya e piny.
E mano gikwayo duol mochung' ne yiero pacho ka IEBC mondo orid ikruok margi kod chike manyakalu motelo ne yiero mabiro 2027 kaka yor neno ni yiero obiro time yor ratiro kod adiera. Wadwaro ni IEBC mondo bed kod ikruok kendo mondo miye pesa moromo mondo mi olos chenro maber mar yiero. Walemo ne yiero mabiro manyien mar 2027 obed yiero man kod kwe maonge chandruok moro amora iye mondo jopiny oyud jotelo ma gidwaro kendo malong'o ma ok ni mogajo gajo. E sama giwacho ni nengo ngima medo idhore matamre gi nono mamiyo oganda jo Kenya thothgi guonyore gi pado. Bende e weche somo idwaro mondo welo kod kepo mag jopuonjre bed ka itime yor bidhruok kod adiera mondo kit somo ma ichiwo e mbalariany bed ma jopuonjre nyalo yudo godo tije tok chuonegi osimbo. En chandruok maduong' mondo mi oganda oket chiemo mesa, ochul ne nyithindo fees, to gi nyithindwa bende mosedhi skul mokawo barupegi mag somo mondo mi giyud tije bedo matek. Wanyalo kwayo sirikal mondo bed kod nonro makende mondo gine kaka ginyalo reso oganda e yore machal kod magi. Do bedo maber ka sirikal oloso system maber manyalo kelo konyruok ma jonyuol winjo maka nyathi osomo to nyalo miyo nyathi duogi yud gima onyalo timo. Kik obed gi bende somo maka nyathi odhiye to kotieko bang' higni 4 to onge ber ma oa godo kuno. Kwayogi kuom sirikal ma pacho ka kuom weche mag dierogo chalo kamae. Wadwaro ni jogo matimo njore mondo non wachgi matek, odwarigi mondo yudigi kendo terigi e kot mondo gibed chaydi kod makosa moro ka moro kaluwore kod kaka en. Ngima mani malo ni wadwaro ni sirikal oneyo mangima bedo dogo piny mondo jopiny oyudi yweyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Makisumu. Erokamano nya Millicent gi thuolo ni wacho kwa ywe machielo chenro en marang'ichwelo. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo. Tunaingia settles na matendo. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. That is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Niki, ere kaka inyalo yie mondo Rakesh omak lwet pari kamano? Luo kitgi gi timbegi. Woru ya nyitora urani ami doctor de ami doctor de nyako no bitichadi. Dhi kambasi nu du om nyane. Emane kelu jiwechu. Bedo piny duol mar poro wach gi rawere gi yudo puonj mong'ith. Wuon dala ka notho ne nyaka bobia. Madhako kata mamama.
to tinde sani mano ok timre. Thum mar Puch mamiyo oganda mor kinde duto kendo nyiso kit oganda Luo. Ogwanjo ng'at mokendo nyako marach miwinje kong'iso min geno mama. Konya mana here. Ang'i kako chal. Thieth kachiel kod kit chiemo manyachon. Duto mana e chenro mar 111. E Ramogi TV, Jumapil, saa 12:30 midhiambo. Mondo eyud skiza tune mar Remb Yesu di *860*417 ng'e maber niya Ramogi TV e od jower duto. Machiegni papa tim mar Gor Mahia gi Tusker FC nomedo bago rako motene tugo mar laro simo mar Super Cup makiny nobedi e lap tuke manyayo. Gor Mahia nobedo joloch mar lig ka Tusker nokawo kombe mar FKF. Tusker biro chung'ne Kenya tuke mag CAF Confederations ka Gor dhi chung'ne Kenya e CAF Champions League. Take the ball. Two. You ready? Go. I think, as my brother said, we have a good squad. Each and every player, they are very good players. Each and every one is good, and I think we have a competition here. If you sluggish, someone will come and take a position. So I think the team can compete. They answer all my questions and all my attempt from them are high, and the guys work hard. So I'm optimistic. We have many injury for Sunday, so we